En geno marani rio makare nyakorom gajuang machiegni chorni mara meny piny en tarika par kod ario dwe maraboro ganario pario kod ang'wen chenro en rameny piny kao thuolni marwaki kendo adwaro ni mondo anyisi ni waikre e yo makare mar kelo ni wechegi manyien. Odiochieng' bende koro ndi jotend migepe moko bende koro donje apisi ayanga. Wadhi yango ni to gin ng'a gini to gichako tich nang'o to singo mage magiketo kinde gina bende koro gika apisi ayanga ka bende ne en odiochieng'no mar yango rawere e piny mangima. Kawuono nyakorom gajuang twak marwa wadhi bedo kanyo gi achiel kuom rawere ma pacho kae mano Philip Pande ma en jachwal agenda mag rawere e pacho kae. Wadhi gomba kae wi thuolo mag rawere wechego mag telo, wechego mag dongruok kaachiel kod wechego mago mabende osebedo ka inyo rawere to ang'eyo ka bende diponi duondgi winjo kaka owinjo bed ni timore pacho ka nyakorom gajuang. Mago to gi mathoth waikune chenro ni mara meny piny to mokwongo kaka pile magi thuond weche. Jotend migepe manyien no dhi nyime gi kawa apise gi katiegruok bende omigi ne ikruok ne chako tich. Hapa tunachukua hili kama mada pure mada, na sisi polisi tunasikia mbaya sana kwa sababu mtu wetu mmoja ndiye amekufa na ni kijana mdogo wa miaka 25 ambapo alikuwa hajafanya kazi. Obila nonek mar obila mar GSU e kar dak Manyata e kaunti ma Kisumu otieno ma piny Orugu kawuono. Anodhi konyowa kabisa e chenro mane wan go mondo wa ne ni factory no tiyo e yo maber. Geto nganya e kaunti ma Migori yudo boke mar puoth kowuok e bad migao mar KEBS. Wantiere kod jaloko mara Wilson Ochuka bethuolo mar miyo pache lai mar ote machuok kaka pile wantiere e 2 3 6 nono ka bende nyayodowa e mbui Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV, mbui mar Facebook Ramogi TV KE, mbui mar X duto warwake pachi nyakorom gajuang machiegni nyinga Lydia Okeyo. Jatend jotije piny owacho Felix Kosgei okone jotend migepe nigi ikre kao ting' mag apise magimako kendo kedo gi mibadhi motegno e migepe go. Kosgei olose kinde chiwo tiegruok na jotend migepe kadak makaren e boma Nairobi. Jafwambo mar Walter Nyambaga miyo walerno e yo machal kodma. Kaka yoluore kod tiyo makare kod pes jopiny kendo thegore kod tiyo rietho kod omenda mag piny owacho, jotend migepe oyiero timo tiegruok karen Nairobi e ka tiegruok mar jolweny ma International Peace Support Center. Jatend jotije sirikal Felix Kosgei obedo paro manyime e chenro mar jiwo tiyo makare gi omenda. The austerity measure started a long time ago, but we chose this place because it is a government facility. As government, we shall continue ensuring that every shilling that is collected from Kenya's taxes goes to the intended purpose, and we are going to ensure that there is no wastage and there is proper use of the resources. Jotend migepe oketi oreka mar kao ting' mar apise mage kendo bedo ng'ala manyime mar kedo kod mibadhi motegno e apise mage. Secondly is accountability. We want to see accountability. We want to ensure that there is no wastage of government resources. We want to ensure that each and every cabinet secretary becomes a champion of fighting corruption in their respective ministries, and principal secretaries also becomes a champion of fighting corruption in their respective state departments. Jotelo go koro omi lai malong'o mar chopo agenda mag piny owacho kaka orak mage kendo tijege e thuolo mokwongo. We want to see conscious, deliberate and focused war against corruption, and at the same time we want to ensure that the implementation of projects across the country is done in a manner that is efficient and in a manner that will eliminate any wastage whatsoever. Jotend migepe go bende omisiem mager kendo konegi ni onge bedo kaka nyapare sirikal to winjore japiny oyud tich. We want to see citizen-centric service. We want to see each and every government official, right from the cabinet secretaries down to the last person in the ministries, to be focusing much on serving the people. So we want a total change. Instead of becoming bosses, they become servants of the people. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Achijario manyocha omaki kaitudo gibedo gi iro malongo wang kata tear gas
oko mar dala ja ohala Jimmy Wanjigi kadak Mamudhaiga podhi bede e odang'ech kuom dala biriyo kobila pod timonegi nonro. Achiego magin Duncan Odhiambo kod Calvin Ochieng kata kamano oseng'etono ka giwacho ni onge gino machuno ni nyaka geng'negi. Okil margi Willis Otieno dwaro ni wegi thuolo kowacho ni tear gas go ne ni aluora ma dala Wanjigi ma Wanjigi emowinjore yawne bura to ok achije ariyogo. Jotije mag pewe ndeke pacho ka ochiwo milome mandala biriyo ne bad migao mar Kenya Airports Authority kaluwore gi oboke mar winjruok ma sirikal donjo gi kambi mar Adani Holdings. Kaka jafwambo marwa Ifi Nyakedileronwa andikono chwalo nyaka e apisi mar KAA e kinde mane gibago wuoth mamuol kawuono. Okinyi ma kawuono e alap ndeke mar JKIA jotich obago wuoth mamuol nyaka e apis mar tend pewe mag ndeke Kenya Airports Authority mar chwalo dwachgi tok twak manok odhi kare. Kotelnegi gi jagoro maduong' mar KAU matayo chenro mag jotije apeini ndeke e pachoka Moses Ndiema. Gichiwo andika mar ndalo 7 ne piny owacho kod tend Kenya Airports Authority mar timo lokruok kendo chopo dwachgi. We have served them with a formal notice. One of the key demands is that we are not willing to surrender JKIA to Adani. And if Adani are anywhere where they can hear what I'm saying and what these workers are saying, is that they will never step foot on JKIA. Dwarogi otingo kaka wito oko oboke mar winjruok kind Kenya Airports Authority kod kambi mar Adani kagiwacho ni ponono ni oket oboke ni e tim. Jotich madirom 20,000 biro wito tijegi. Wafwenyo ni deal mar kind Adani to gi jotendwa dwani mondo Adani okaw pap. To Adani to waneno ni kubiro ka to wan kaka jotich wadhi hinyore nikech chalore gi gik ma Adani nowacho ni kubiro to gimo dhi kuongo timo no dhi kuongo duoko jotich piny, kwan jotich piny. Mar ariyo jomonya nyalo dong' idhi duoko osachi gi piny. Koro gi kama osegikeno ok wang'eyo jomage midhi duoke tidhi tergi kanye. To jomodong' ma idhi duoko osachi gi piny gi tidhi duok nang'o. Ginyiso luoro ni winjruok gi kambi mar Adani biro miyo osuru medore e aluora mar pewe mag ndege kaachiel gi keto ngima bedo matek. One of the things that Adani is proposing is to take over the entire ground handling operations. It means that even for someone, a Kenyan who is operating a stall, who is operating a small kiosk at JKIA, they're bound to lose that opportunity once Adani takes over JKIA. E kindego jotije gi oramo ni gibi gi winjruok mora mora ma hinyo ngimagi kendo ponono ni piny owacho kod tend Kenya Airports Authority okochopo dwachgi kuom ndalo 7 ma gichiwo. Gibiro ng'anyo kendo chungo chenro e alap mag ndeke duto pachoka. You don't do that for us in the next 7 days. We are marshalling everyone from aviation, everybody, and not just JKIA. We will close down all airports in Kenya. Magi duto timore tok jal moro chopo e doho mar chungo chenro mar keto JKIA e lwet kambi mar Adani e yor Kodesa. Jotije mag apeini mag ndeke e bade ma JKIA ochiwo andika mar ndalo 7 ne tend riwruok mar Kenya Airports Authority. Mano motelo ne ng'anyo margi ponono ni dwachgi ok owinji. Ifi Nyakedi, Ramogi TV, JKIA, Nairobi. Erokamano Ifi Nyakedi kuom report makamano. Wadhi mbele nyakor Gajuang duol mochung'ne kedo kod mibadhi e pachoka EACC onyiso jopiny mondo mi obed motang' kaluwore kod ji masani osieko kawuondre ne gin apisa mag EACC kendo lodho omenda kuom jopiny makia ni gin mana arife. EACC oyango magi e kinde ma ji 5 ma osebedo kaka omenda kuom apisa mag piny owacho ka giwuondre ne gin apisa mag EACC nochwale doho ma Kitui odiochieng' ma kawuono. Ji 5 go moting'o David Mbethe, Shedi Kakai Kaluse
Pamanas Kasamba an mudheo kod Joseph Musembi no chwale mbele jal buch Elizabeth Karani kendo donjnegi kod ketho mar wuondrenegi na pisa mag EACC. Achijego wachre no tiyo kod bunde mabandia kod opingo momako apisa moro madite kaunti ma Kitui kendo goyo odepeksen. Kolose kaunti ma Kwale jawach kaduol mar EACC Eric Ngumbi koni ji mawuondrenegi na pisa mag EACC kendo kota pisa mag counties osemedre counties ma Kitui, Machakos kod Makueni. Investigations against them, and then they demand to be paid huge sums of money in exchange for a favorable outcome of the purported investigations. There are fraudsters who again issue fake EACC integrity clearance certificates at a fee, while that is a service that the Commission ordinarily provides at no cost. Some of them have even gone a step ahead to establish fake EACC offices, especially in Kakamega, Busia, and Bungoma counties. We have imposters who invade people's business premises, purporting to conduct inspections to check compliance. So let us embrace the culture of seeking to verify. Jalan migao mar omenda John Mbadi okapise yange kawuono kowuok e lwet mane en jatend migao no machon na Profesa Njuguna Ndung'u kama osingore migao no kendo keto kenge makare mag neno ni omenda jo Kenya okotigo arietha. Jatend migao mar bunge Aden Duale bende okapisi koya kuom mane en jatend migao no Soipan Tuya bende koro donje migao mar lweny. Gisingo neno ni migepegi otiyo makare. Will well and truly serve. Ndalo machok bang' chamo muma, jatend migao mar omenda John Mbadi no odonje apisi ayanga. Mbadi oweni apisi gi Profesa Njuguna Ndung'u ma bende olero kenge ma osegoyo kuom higni 2 e migao no. Thank you very much indeed. Mbadi wacho ni odhi keto kenge makare mag neno ne omenda mag oganda jo Kenya otiyo makare kendo neno ni mwandu ma ing'iewe sirikal oket chenro magi e yo maler kaka yor kedo kod mibadhi e sectors manie piny owacho. The issue of procurement and supply chain management. This is an area that we don't have option. We don't have an option now that resources have become scarce. We must prudently and efficiently use public resources. Olero ni ok bichuno oganda jo Kenya gi paro mar chik mar omenda ma oganda ok oyiego ka bende osingorio chenro mag duol machoko sure pacho ka KRA. We should have had a Finance Act 2024 which we are all aware was defeated. Now that has come with challenges, but above all, even the Finance Act of 2023 is facing turbulence, and we don't know whether it will land or it will crash. But that we leave for the judiciary to deal with. If we cannot integrate our payroll system from the State Departments to IFMIS, which is our parent accounting system, and all the way to KRA, then we don't know what we are doing. So anyone who is standing on the way of that reform, please give way. Komachielo jatend migao mar aluora Aden Duale bende ne okawo apisi koya kuom jatend migao no machon Soipan Tuya kama osingo dhi mbele gi chenro mar pidho yiende kendo neno ni aluora obedo makare kogolo siem ne taka ma ipuka oyaye kaunti ma Nairobi machida aora ma Nairobi. Bende osingo rango yore mag rakruok gi lokruok chal kor lwasi kendo kedo gi jogo magedo e gengauri kaka yor geng'o masiche ma ikelo gi lokruok chal kor lwasi. Climate change will remain a major focus for me. Climate change is not merely an environmental issue, but it is the most serious challenge that humanity faces today. Its impacts are profound, it's far-reaching, and is deeply personal to all of us. Here in Kenya, we have experienced harsh realities of the climate change. You have seen the prolonged droughts of the past 2 years, followed by the very destructive floods, which brought very devastating losses of lives and livelihood. So our climate change are both severe and are very urgent. It's been a wonderful team to work with, and I am very confident. I have worked with my brother Aden Duale in various capacities, and I can assure the team in environment, climate change and forestry that
as I exit this space, you are in extremely good hands. Duale no wiloregi soi pantuya makorotelo ne migao marlueny. Jadolo Paul Mackenzie kachiel kod achije mamoko prochio kod ang'wen maitudo gi ketho manego ganda e bungu mashaka hola ochwale doho ma Mombasa kama buche no chakore ayanga. E burano piny owacho seyango joneno 422 mabiro chiwo nendgi e ketho 238 mag nek maitudo godo jadolo Paul Mackenzie kod achije wetene prochio kod ang'wen. Burano mochwale nyim jang'ad bura Alex Ithiku bro dhi nyime chakre kawuono nyaka tarik 15 dwe ni kaeto obiro dhi nyime kendo chakore tarik 9 nyaka 12 dwe mar 9 higani. The accused persons collectively agreed to engage in starvation or fasting, among other extreme practices, leading to the loss of over 429 lives in a manner that depicted direct and indirect suicide pacts between them aimed at such loss of lives. And our rebuttal will be the same, that in their exercise of their freedom of religion, assembly, and expression, there was no suicide pact. There was no suicide, and there was no death attributable to religion. So, Your Honor, even as the Honorable Court listens to the prosecution witnesses, we invite the Honorable Court to keep at its back pocket on the issue that there are currently no regulations on how faith should be exercised. Doho ma JKIA mochungne winjo buche magiedhe makilomero ng'ado mondo mi Medigeng Nancy Indoveri Aginkunzu mabende ong'ere kaka Madhe Wangara kod achije moko ariyo moyang kaka David Ochieng Okoth kod Christopher Dipo Ochieng mano magi gi bunde auchiel mag Nyasore mane ongiromo $5.6 e alwora ma Juja e kaunti ma Kiambu. Kalore kod jal buche Reni Gitangwa, burano ibiro tal tarik 19 dwe ni kinde makoro ibiro yangi ka inyalo we girambun kata oyo. Obila no mako Madhe Wangara kod achije go e kinde mane gitima pedha ne utene mayudre Juja e kaunti ma Kiambu juma mokalo. Madhe Wangara no maki kendo dweche 8 bang' ne we kod rambun mar $1,000,000 bang' ne make motelo kod kilo 100 mag Nyasore kod omenda ma chieng' maromo $13,000,000. They have taken plea, they should go to the respective remand areas. There was no specific application for them to be held elsewhere. So we will follow the normal routine. The court admin will bring the file to the attention of the probation officers so that they can act and provide reports within the days that are given. Daka ina para kod 7 bang' saa 1 midhiambo chendo enda meny pinyero kamano kuom kete mana Kaira Mugi TV no kama kuom ote ose chopo kae kama oting'o Mr. Charles mar Nat Migori County kod Mr. Madam Aflin mar Nat bende bade ma Migori County mano Kenya National Union of Teachers giwacho kanyo ni gintiere kod kama na Mr. Charles gi Madam Alfin. No bende kanyo ote mochwal gi Steven na Otiwa mwalimu bora wachoni entiere koda koya Simbo Sidosu bagen kanyo gi minode Carol Steve Otiwa nyare Lavlin Feiza koda wuode Trevor Favor giduto giwachoni gintiere kodwa e chenro kendo girito mana twak mar rameny piny. Faith Mzomo kantiere Malindi wachoni entiere kod geno ni jotend migepe biro tiyo makare ne oganda jo Kenya kendo wachoni nyaka bed ni duoko iketo makare motendre kaka omenda itiyo godo e piny owacho bed migibego duto. Monica Kum wacho ni kaka pilo sechopo kowuok nyaka dala wacho ni entiere kodwa e chenro wacho ni jotend migepe go koro ochwad mana tich kaka owinjore bende gineni gitieko mibadhi motiape pacho ka mondo midongruok obedie Kenya. To kamana nya Monica James Waringa bende wacho kanyo ni entiere kodwa koya Roxy Yaya wacho kanyo ni mamagi Margaret Waringa, brother Bernard Waringa
Ankone Mike Nundo Akelo kod Laren Carol duto gintiere kodwa e chenro ni odhiambo makawuono. Orwa Tai Orwa bende wacho ni en majority leader ma Oyoma entie kodwa e chenro kendo seche ken Makojong David Omondi wacho ni Nyakach Nyabondo Ramogi TV chopo ne gima kare kaito CJ Oyugi bende wacho ni entie Alaro Kabondo gen kanyo gima magi Monica Tieno giduto gimora ahinya gi chenro ni odhiambo makawuono. Min pilot mar Ndhewa wacho no mora ahinya mano gin gi nyar god mesa mosiepne erokamano ahinya. Min pilot wacho ni en bende kaka pile osechopo kendo mora ahinya gi chenro. Frank Machonne kantie Mombasa wacho ni jatend piny ogolo siem ne jotend migepe mondo mi gin giti ne Kenya eyo makare. Wacho ni omora ahinya entie Mombasa gi engineer Samuel Alima oyo matin mando many piny kikidhi mabosh. If you're flashing I am here and I am not calling back, it is because I am a runner and I ran out of airtime. New on View Sasa, Jalis Lekong. Due to public command, I come to real life now. A marathoner who can run through your ribs with his humorous lines. Even when I met my wife for the first time, I ran out of words, I ran out of breath, then I ran crazy for her. Now I am jumping to conclusions. Enjoy these hilarious and entertaining stories of Jalis Lekong. Yani, ikitiko makuna. Exclusively on View Sasa. Thank you very much. Karibu tena, asante sana. You know what time it is. The name is Nico Diambo. Catch me on the Hot Drive on Hot 96, 4 to 7 p.m. weekdays for Afro beats and good vibes. Yeah, boo. Hot 96. Ramogi. Regulation okode through gimiluongo ni public participation. Beikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo Nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana Ramogi TV. Machiegni kendo nyakwar Mgajwang' chendo en rameny piny wadhi mbele gi miweche manyien. Kaunti ma Homa Bay oriwore gi gwenge mamoko e dhialo odiechieng' rawere e piny mangima kata International Youth Day kama apisas ma ochung' ne chenro mag rawere kaunti no otiyo gi thuolo mar jiwo rawere mondo mi oti gi yor lony manyasani e yo mowinjore chiwo thuolo mag tije. Bad migawo mochung' ne chenro mag rawere kaunti no komakre gi riwruoge ma ok mag piny owacho makelo ratiro mag rawere okone rawere mondo mi oti kod riekni ma gin go e manyo kaka ginyalo yudo thuolo mag tije e yor lony manyasani. Bende gikone rawere mondo mi othegre gi ng'iko gik moko ma ok odhi kare e yore mag mbui manyalo keto gi chandruok. Yes, Director Rabani. Odiochieng' ma kawuono wag join piny mangima ka wa celebrate jowa matindo. Kendo Homa Bay County kaka achiel kuom counties mogeno joma tindo ahinya, wantiere gi migepe ma waseketo mondo jowa matindo oti gi lony ma kawuono mondo ginyal yudo konyruok. Wantiere gi program mar loso ne gimiluongo ni Youth Hub. Youth Hub en kama wagero kendo waketo internet gi computers ma youth nyalo dhiye, ginyalo bet kanyo endo giyudo free internet kendo gitimo godo tije ma gitimo e internet go eko. Wan kanyakla watiyo gi county government mar Homa Bay, an kaka watiyo gi national government, watiyo gi county government mar Homa Bay, mosebedo kwa romo godo saa ka saa, mosebedo kwa work godo on the youth policy. Wan gi national youth policy mosebedo moseloso. In the policy nitie gik manyiso yudhe ni kitimo marach to sirikal biro yudi, kitimo maber to sirikal biro konyi. Omiyo dakwa yudhe mondo gi embrace wach mar pidho yien
to kendo wan gi program moro miluongo ni back to school with the seedling. Akwayo ni nyathi ka dok skul to dog gi yien achiel odhi opidhe sikundgi. Sama olor skul koduogo dala okaw yien moduogo pidhe. Jonyuol beduru jok ma rwako nyithindo wach mar pidho yien. Kambi mar rego rabuon ma Getonganya kaunti ya Migori gikone koro bad migao manono rang'iny mag mondo e pacho ka KEBS omiyo oboke mar puoth ne taw chenro mage mago mag uso mogo mar rabuon kod mwandu ma iloso kowuok kuom rabuon. Jafwambo mar Migori George Juma nitiere kod ler. Lek mar piny owacho mar kaunti ma Migori maneno ni mogo kod mwandu mamoko mawuok e kambi mar rego rabuon mar Getonganya e kaunti ma Migori yudore e chiro koro chopo bang'i to kuom kinde malach. Mae biro bang' ka duolno mochune ng'iyo rang'iny mag mwandu e pacho kae. The Kenya Bureau of Standard miyo kaunti ma Migori obok ma koro puodho mwandu mawuok e kambini mar rabuon. Apisa maduong' e migaono mar pur e kaunti ma Migori Michael Midwa wacho ni obok ma omigini koro miyo gi thuolo mar uso mogo kod mwandu mamoko mawuok e kambini mar rabuon. Ano dhi konyowa kabisa e chenro mane wan go mondo wa ne ni factory no tiyo e yo maber. Sani koro wan gi thuolo ma wanyalo tero products wa e chiro, wanyalo tero gi e supermarkets nikech demand to nitie. Midwa wacho ni ka opogi kod uso mogoni ne johala bende gigeto migao mar thieth kod sikunde masani tiyo kod mogo mawuok kuom rabuon e pidho nyithindo mondo koro geng' nok mar vitamin A kuom nyithindo. Semiwa order mar packets madhi 3,000 mago gik ma warego sani mondo watere health facilities mekwa. Kok mano kende bende wasechako wuoyo gi department wa mar education nikech nitie gimiluongo ni school feeding program. Mano bende waneno ka nitie opportunity kanyo ero. Lipot manogol kod piny owacho higa ma okalo yango ni kuom nyithindo 10 mantiere kind higni 2 kod 6 maromo 6 nitiere kod nok mar vitamin A. Jolony wechego mag chiemo makare oseyango ni rabuon kido mar orange flesh konye medo vitamin A del. Ka bende kido mar rabuon ni ema sani kambi mar rabuon mar Getonganya koro rego. Riwruoge mopogore ma oting'o World Food Program kod Farm to Market Alliance dhi nyime kod jiwo chenro mag pur mag rabuon mar kidono mar orange flesh ka gisiro sikunde kod jopur. Skul mar Bielteza en achiel kuom schools ma watiyo godo nikech skundni timo school feeding program. So nwayiere among other schools mondo wakel nigi wach OFSP kata rabuon ni endi mondo konygi e chiemo mar nyithindo. It's also very good for child nutrition. The sweet potatoes have vitamin A and carotene, which is good for our learners. Migao mar pur e kaunti ma Migori wacho ni gidhi nyime kod tieko midhieche mamoko ma osebedo ka koro thiro tich mar kambini mar rabuon. Dryers gi capacity mekgi okoyie ni wanyalo dry ngwachu especially sama weather ok ber nikech watiyo gi solar. Koro mano is one of the challenges ma pod wan go emomiyo pod ok wanyal dhi into food production. Wabro dhi into a public private participation gi private sector mondo wayud go investor manyalo biro manyalo konyowa timo investment e gik ma pod orem sani mondo wa achieve food production. Kambi mar rabuon mar Getonganya nyalo rego rabuon maromo tan 4 odiechieng' ka odiechieng' ka orego makare. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyasi mar loro tuke mag Olympics no bagi e yo makende
kendo ginyadhi. Paw tuke ma Stade France e boma ma Paris e piny mar France no bedo lwasi manyangafu ne jotugo kod johera mane ni iye ka jogo mane luwe achiel kachiel e yor tipo mag television bende odong' kod ilo ka koro irito Olympic manyien ma biro timore e piny mar Amerka higni 4 mabiro. Jafwambo marwa James Opondo ntiere gi ler. Olympic ne ochako moro jopiny jumbe 2 mokalo. Kata kamano rumo kitam. Nyasi mar tieke ne otim e yorno makende. Taya mano kelo lere chakruok mag tukegi ikwanyo gi jal moro e kar budho ma Tuileries Gardens ka balun mang'ongo tache isimu karanyisi en mar giko tuke mag Olympics e boma ma Paris, piny mar France. Chunya lap ma Stade France, jotugo mawuok e pinje moheo 200 mane oyuoro e piem mag Olympics ting'o bendera mag pinjegi ka gifuadhogi. Kalapapla fuare e alap ma Stade France ka isungo alabno gi picha achiel kachiel. Johera mag tukegi ochung' kendo wer ka gigoyo oriti ne piem mag Olympics. Jago moro morwako lep nyinyo mamil ka God Sayun thinyore kowuok e kor lwasi ka jomiel morwako law midendo ni apiel nade ritogi gi miel maratipo. You showed us what greatness we humans are capable of. We know that the Olympic Games cannot create peace. But the Olympic Games can create a culture of peace that inspires the world. Simone Biles mawuok e piny mar Amerika kendo tugo tuke mag goyo kathira gi loko atako emiyo bendera mar Olympics ranyisi ni tuke mag Olympics mabiro higa mar 2028 biro bagi e piny mar Amerika. Dendi majawer bende keyo wer e kor yamo wend piny Amerika. Jatuk sinema mawuok e piny mar Amerika Tom Cruise lwar gi tol machalo mar rundo koikore ne kawo bendera mar Olympics. Bang'e to okawe kendo oidho kode apiko kendo ochako ng'wech mar tero tuke mag Olympics e piny Amerika. Jang'wekinda Eliud Kipchoge manolando ayanga ni ma biro bedo Olympics mare mogik kaachiel gi jong'wech mamoko simo taya mar Paris. Olympics orumo e boma ma Paris. James Opondo, Ramogi TV. Ikanye mwatieke ke kidieny mokwongo mar chendo mar Ramany Piny Nyakoro Mgajuang wasebedo gi jaloko marwa Wilson Ochuka kata kamana singo ni twak ma bende bedo kanyo gi Philip Pande. Bende en jalno bende chwalo wechego mag rawere osechopo studio kae Philip hoimore. Hoimore nya Lydia Amos bende nyikwara mogino hoimore ahinya kuonde duto ma uneno ai tunge piny. Maloso kodwa en Philip Pande ma ung'eyo pile wuod Kajulu Kisumu longo ne Kajulu ndawa tindo kech. Waduogo gi twak mar Ramany Piny gi wuod Kajulu Kisumu man daka machuok ne Nyakoro Mgajuang omiyo kik idhi mabor nyaka in rawera idwaro ng'eyo kenge mar rawere osegoyo e pacho ka tiel gi piny mangima kod mano mabendo tenre kod chwalo duondgi ne sirikende ma pacho ka pani mabire kinde mabende osebed kibago ng'anyo kage kacha pinje maoko gi pacho kae wadwa ng'eyo to rawere dwaro ang'o to gisego kenge mage mano mandaka machuok koese kik idhi mabor oduogo gi twak mar Ramany Piny osebedo jaloko mar Wilson Ochuka.
Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3#. Weka 50 bob tu upate content na pointi 50 za kuingia kwenye draw ya 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Jibambe na content nyingi zaidi uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 0000130. Piny koru torugi mage. Weche manyien. To chuny mbaka en nyiero, ywak kod muodo lak. Matwak kod duond jopiny. Nyakora Mugejong machiegni neno weche manyien. Ma en Rupiny kod mbaka oromo. E Ramogi TV. Yo sister. Ni aje bro? How is your search going? Umepata mtu bado? Bado sijapata mtu. Sasa wacha nikuambie wale una avoid. Niambie. Mtu ana support Arsenal. Tena na si watu kama wewe. Achana na hao watu. Ni mbaya. They will overpromise you. What a good promise. Wallahi. I will do this. I will do that. I will give you the earth. Who deliver? Dial *811*280# to get one over promise. Sao osedhi ahinya to in pok inindo? Dawe mama, ne pod awuoyo gi Sarabjit e wach mar kes manotimre. E wach kes? Ibo neno, ano kabiyie kata matin ni mondo karano lwak lep sehra makata ng'o matimre chieng'no. Onge ng'ata kae moseneno gimoro. Mae thuolo mwan. Wakaw pen drive ni, wan wature kae to mondo wawang'e. Ka wature, ipano wabuchuro nadi kuru kuom mama. Nyasi mabiro ni nyaka bed Salbara bende. Inionge thuolo, an Salbala. Machiegni kendo Nyakorom Gajwang' twak en marameny piny wantie gi Philip Pande ma en jalno bende chwalo weche motenre kod rawere. Kawuono kaka nase yango ni kinde mokalo en odiochieng' bende yango en chieng' rawere e piny mangima. Ing'eyo kenge mar rawere osego e sekta mopogore opogore koting'o koda ka wechego mag dongruok, wechego mag telo kaeto gi wechego mag chwalo agenda mag to neno ni gibero wechego motenre kod rawere. Machiegni nya Philip anyisi ni ang'eni ni semoso nyikwara Mungajwa. Wachaka twak mochakre gi sani ka bende kawuono en odiochieng' maduong' ma bende dhialo rawere kata odiochieng' bende en odiochieng' rawere piny mangima. Oulang'o samoro ng'ato ng'iyo to odiochieng' rawere owinjo be en timo ang'o to oulang'o ne rawere mapacho. Erokamano Lydia ne nyikwara Mugajwang'. Odiochieng' mar rawere e piny mangima en odiochieng' ma United Nations kata riwruok mar pinje duto e piny mangima oyango ni en odiochieng' ma iwache weche mag rowere, iparo dongruok mar rowere, sirikande ng'iyo okang' magisegoyo kata chike magiseketo mondo oket piny maber ne rowere. Nitiere odiochienge mang'eny ahinya e piny ngima. Nitiere odiochieng' mar pi, nitiere odiochieng' mar alwora mabedo celebrated 5th June higa ka higa. Koro tarik 12 dwe mar 8 higa ka higa wamak gimiluongo ni International Youth Day. International Youth Day kawuono wan wachiko Silver Jubilee, tiende ni higni 25 ne oyange higa mar 1999 Desemba ka United Nations nobedo gi resolution makete. Koro celebration mokwongo to ne higa mar 2000. To motelo ne mano ne wan gi gimiluongo ni World Youth Day. World Youth Day ne bende
oyange higa mar 1985 mokwongo bedo celebrated higa mar 1986. Higa ka United Nations General Assembly giromo dwe mar 12 to gibedo gi resolutions, tiende ni paro kata ng'ado bura mar gimoro madhi timore. Koro weche mang'eny osetimore e International Youth Day kata e odiochieng' mar piny mangima ng'iyogo weche mag rowere. Moko kuomgi en ni sani king'iyo United Nations tibiro yudo gimiluongo ni United Nations Youth Office. Mago gik mabiro kaluwore gi paro mar odiochieng'ni. E piny mangima e ndaloni oyieni mar ndiko barua kata somo sirikal paro. Kipenjogi ni to un kaka sirikandwa, kaka sirikal mar Kenya, ere okang' musekawo mar chiwo tije ne rowere, ere okang' musekawo mar jiwo rowere obed e weche mag siasa, ere okang' musekawo mar puonjo kata tiego rowere, ere okang' musekawo kata kaka oganda mar joluo, ere okang' musekawo mondo wanyis luo kitgi gi timbegi kata heritage marwa, ere kaka wagole kowuok kuom jodongo wakete kuom rowere ma pile pile wacho ni e jotelo makiny, to wan gi sani wacho ni wan jotelo masani, wakonyo piny gi sani kaka ndalo dhi. Koro nitiere gik mang'eny minyalo wach kuom odiochieng'ni. E counties ka in rawera kata ng'at matiyo e sekta mar ojende, inyalo ndiko barua ne gavana ni kipenje ni to wadhi nade, ere kaka sirikandi ni jiwo rowere kata keto pesa ohala kata nueng'o ne rowere. E kor gwenge wan gi grube miluongo ni community based organizations kata grube mago mapiny ma e kor gwenge. Wan gi NGOs, non-governmental organizations, moko international. Kagi wacho ni gin gi programs mag youth. Ere social audit motimonegi kaka jopiny, kaka rowere. Ni kuom gigo duto magiwacho ni gitimo, ere kaka konyo japiny, ere kaka konyo kijana manie kor gweng' kucho. Rokamano nya Philip, wasenene kinde mokalo seche mwawuoye ni lwasi mar Kenya osebedo lwasi mano mar gomo kata mar ng'anyo. Seche moko kikalo town kacha ti iwinjo ka lwasi dum mana tia gas. Kendo gin gino mosebedo katimore kinde dweche 2 mosekadho, piny ok osebedo kod kwe. Waseneno piny mar Bangladesh bende no dwa kopo gima jo Kenya otimo, kendo jo Kenya kano donjo parliament manego yudhe ma jo Kenya, Bangladesh gini bo donjo nyaka bedroom, neno kama moko relax mose kitanda mag jotelo. Jo Uganda otemo lakini no gagi. Nitiere gimoro mar king'iyo pinje gi duto tineno ka nitie gimoro machalre. Gima chalre en ni rawere chal ka gima gichiewo. Adier ne ging'eyo ratiro margi kinde mokadho, kata kamano ne pok waneno ka giwuok oko kaka sani ne giwuok oko ne. Ang'o matimore? Ang'o mo chiewo rawere wache kamano mabende sani koro waneno ka giwuok oko molo kaka gisebedo ka giwuok ka pile? Erokamano Lydia. Gima anyalo paro ni tapane ni kwara moga jwang ni rawere ok ochiew mana sani kende. E piny ndalo te, joma loko piny, joma miyo piny go okang' maduong' gin rowere. Kata king'iyo historia mar piny Kenya, ibiro nyisi ni the Young Turks of 1992 emane okonyo kabisa kariwore gi josiasa mondo waduoge e multi-party. To be wasegik kama wagike ni Philip? Kama wagike ni wasegike yore mang'eny. Gima wasegike yore mang'eny en ni ndalo ka ndalo nigi wach mopogore. Ndalo moko wawacho weche mag golo jasungu mondo loch odong' mar jarateng' mar jopiny Kenya. Ndalo moko wawacho weche mag loko katiba. Ndalo moko wawacho weche mag loko chike mondo wabed gi multi-partyism mane kwase ketho section 2A mar katiba. To mano bende mar yudhe kende? Mano ne mar josiasa gi yudhe. Pogruok mantiere kawuono en mae ni wacho ni revolution mar Gen Z kata lokruok mar jomatindo magin yudhe kende. King'iyo piny maber kaka en ng'ama jaland weche matimore samoro idhi e piny ka ji timo nonro ni, ibiro yudo ka joma niluongo ni Gen Z ng'eny joma ne nie gig ne gin millennials, tiende ni joma otelo negi matin. Inyalo dagi kata inyalo yie. Ng'eny pap wan be nyang'e ng'anyo mokwongo mane bed maduong' makato gidonje e od bura. Ne inyalo yudo ng'eny gi ne gin jok ma tindo kabisa.
kibire second set to gin ji makoro kikore. Gima nyalo wacho en ni pogruok maduong' mantie en ni sani mopogore gi chon weche landore mayot keyo wach yot koluwore gi weche mag mbui kendo nineno ka X Spaces ema gini timore kabisa. X Spaces ema ne jochake go mbaka kapok ji obiro e maandamano. Pogruok kendo maduong' mantie en ni ne ji okorito ni nyaka jasiasa ema land ni tarik ma kama e kwadhi dhi ndara e kwadhi dhi bedo gi maandamano. To king'iyo tarik kata odiochienge mag maandamano Lydia en tich 2 gi tich 4. Ere joma nochako ng'anyo mar tich 2 gi tich 4 ne en coalition mar Azimio. Koro tiende ni joma tindo somo weche kaluwore gi weche matimore piny mag siasa, weche ma joma otelonwa osebedo ka timo gi kaka gisebedo ka gitime. Mak mana ni nitiere gimiluongo ni social innovation. Social innovation tiende ni ing'eni pile pile ko wacho innovation to ng'ato wacho mani en weche mag technology kata tiyo gi kompyuta kata ang'o. En ni ng'iyo ni kane wadwa dhi serve petitions samoro kata Harambee House tiyudo ka koro oket polise mang'eny to lisasi ng'eny to bunde ng'eny to loche madongo dongo go bila ng'eny. To jowa matindo gi nyoparo ni koro kwaland ni wadhi dhi Harambee House kata kwaland ni wadhi dhi kama mak mana ni destination wa to bro bedo gima kizungu luongo ni obedo amorphous. Mobilization okine ng'at motelo mbele ne kabisa but king'iye to nitiere destination madhiye kata kama gikone ni kama ji dwa dhiye to en kanye. Manyo miyo wabedo gi thuolo ma ineno ka okang' mokwongo joma tindo ochopo e parliament. Iwacho weche mag Bangladesh, nitiere Uganda, nitiere Malawi, nitie Zimbabwe, nitie kuonde mang'eny mag gigi osetimore. Kata king'iyo pinje masani waluongo ni Sahel e Afrika, pinje masani otelne gi jolweny kata jok mane nitiere e military mokawo loch kuom jomoyiere gombulu. Ikawo Burkina Faso, ikawo Mali, ikawo Guinea. King'iyo stretch no nitiere pinje 5. President maduong' mogik e jogo yegni 44 kuom joma nokawo loch koloko mar ker kowuok e army. Tiende ni gima osebedo ka timore joma tinde piny mangima mok kata Kenya ka kende oseneno ka nitiere thirno e weche mag dongruok, nitiere nyao e weche mag jiwo rowere mondo sud mbele. To gima gisefwenyo kata mwasefwenyo en ni samoro mbaka ni ok nyalgo kionge mesa. Koro nitie gimoro miluongo ni turning the tables kata turning the tides. Jowa gi sani koro loko mesgi kendo gin ema gibede mesa gichako loso agenda ma gidwa ni odhi mbele. To king'iyo kata wach mar Burkina Faso sani wan gi ker matin kendo jegni 34. Motelo ne mano e higni mag 80 gi wiye ne nitiere Sankara mabe piny achiel. Tiende ni magi weche moa chon to mopogore ga ng'enge, mopogore gi tiyo gi teko mang'eny machalo bunde kata overthrowing government koluwore gi weche mag military. Sani e weche mag communication, e weche mag mbui, e weche mag social innovation iyudo ka joma tindo nyalo beda ga agenda mag mbaka magiwinjre mbui mok giromo physically kaeto gidhi magitim gimonego bed ni gitimo. Pod ibro neno weche gi kabiro mang'eny, ok girumo sani. Gidhi dhi nyime ma chopni lokruok modwaro kaka jo Kenya, kaka joma tindo pod obro mana yudore. Philip awinjo ki iwacho kanyo ni negi chako ka onge ng'ato mane iwacho notelo negi kata ka jatend piny ne temo wuoyo. Wacho ni ere ka kodwa ni maunda go kod mbaka tu onge jatelo iluongo ni leaderless, partyless, ageless janenti. Koro ne gin less gite to gipenjo gi to ere ka kodwa ni awuoyo gi ng'a ka utu onge jatelo. Mama ne gima ne wachore mokwongo. To kuom kinde mokadho ndalo machuok mokadho waseno ka ne nitiere mokuom gima no wuok oko kendo koro chal ka gima obede opara manyime. Ang'o mokelo lokruok makama? Gima timore ni pile kineno lokruok moro kabiro to nitie gimiluongo ni victimization. Victimization tiende ni sirikal
tiyo gi oteku mare thiro lokruok. Inyalo neg ng'at motelo ne lokruogno kata motelo ne ng'anyono, inyalo make, itweye, kata ilal kode. Mabe mano be nwaneno katimore ka. Gimomiyo seche duto sirikal gombo mondo ng'e ng'at ma timo gimoro. Pachgi nitiere jasiasa moro ma samoro ni e tok gini. Kata ni mondo wamany ng'ani wago dhoge bor owe weche mang'eny. Kata mondo wamany ng'atni walal kode. Koro sirikal nyalo tiyo gi yore mang'eny. Kata sani nyewo mak joma tindo mang'eny mapok wang'e kuonde mantiere. Nitiere joma nosenegi mabe iseneno ma oselando. Moingo ji sani apani moingo 80 ma oseland nonegi. Moland mokwongo nolalgo moingo ji 600 to pod imako ji. Koro bedo faceless, bedo leaderless, bedo partyless. Tiende mana ni okete ni ng'ata nyalo chung mbele. To gima awacho pile kata ma anyiso jowa pile, joma tindo, en ni mondo lokruok obede, mondo revolution obed successful, ng'ato nyaka yie ni an jatelo kata an nyime atelo ne jowagi, adhi bet kode, adhi bet iluongo ni sacrificial lamb. Manyiso ni mane chich mane gibedo go e kinde mokadho rawere mokoro wuok kendo luongo nyaka twak gi jofwambo. Actually gima do timore ni dine bed ni nitiere jatelo motelo ne ng'anyogi mano wuok ayanga chakre chon, gik moko ariyo dino timore. Dine sirikal othire kapok odhi mbele, kata dine ochope status kama ne gidwa chope. Gima timore ng'anyo kata revolution en ni nitiere decisions ma nyaka jikaw. Nitiere command, kata mane lweny nitiere center of command. E piny Kenya ka nitiere center of command. Nitiere ng'ama chiwo orders, nitiere ng'ama chiwo direction. Nikoro kwa ka, to wadhi kacha, to wadhi kacha, to wadhi kacha. Nineno ka joma tindo nodonje e parliament, to ok gitimo gima duong' ahinya e parliament no. Jomoko nowuotho matin, jomoko owacho no chiemo, kaeto bilo mchele matin to wuok. Ka dine bed nitiere center of command kata ng'ama notelo ne revolution no, to nowacho ni wadhi bet e bunge kuom thuolo mar 1 hour kata 30 minutes, wadhi golo twakwa ei bunge, wadhi bedo gi speaker wa ei bunge. Koro bedo leaderless gi partyless nigi berne gi rachne. Yes. Doka mana kuom kinde mane ng'anyo makamago dhi mbele, waduogo ayudo ka nochung ng'anyo kendo nitiere kweth mar Azimio nowuok motegno motemo kelo kagima koro gikelo kwe. Bende nwawinjo ka jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ochako luonge ni my sons and daughters, winjuru duonda uwe ng'anyo. Ere kama koro ji dhi bedo maromie, nikech yudo ka kinde mane gitwak gi to nitiere rawere manochung motegno wacho ni giwuoyo e lo ng'ang'a moro gi mondo giwuonwa, ng'ama onyiso gi ni wan wadwa weyo ng'anyo, wan ne ok wang'any ne jo Azimio, wan ne ok wang'any ne, wadwa ni giwuog te. Nitie kaka ne onge tudruok makare e kind jogi. Tadiri kaka piny itelo ne Philip, nitie jok mantiere telo, kato nitie jok mabende sane gin magitelo ne oganda. Rawere owinjo timang'o mondo giti kanyakla gi jogi, kik bed ni bedo gi ng'ikruok moro ma koro jotelo kanon ka gima koro kwinj duondgi, nikech iwacho ga kaka pile winjo ka oher wach ni rawere gin teko jomadongo, to jomadongo gin rieko mag rawere. Bedo nade ka? En ni nyaka wabed ni wariwore. Jomatindo sumo paro kowuok kuom jomadongo. Jomatindo kelo energy manyien, gijiwo jomadongo, gin innovators, kata gin jok ma riekegi obiro mang'eny kata king'iyo gi lony manyasani. To gimosebedo katimore, Lydia, e piny Kenya waka, kata e pinje mang'eny, kata mana Bangladesh kanineno, to Prime Minister ok en ng'ama tin. En ng'ama oti, miyo moti mosebet kacha kuom higni mang'eny. Yes. King'iyo jotendwa, kata mane parties, political parties, tiyudo ka jomo ket nochung' ne rowere, ok gin joma rowere. Gin joma nosekadho higa mar rowere. Kawuono andike mbui ni odiochieng' ma kawuono mwang'iyo weche mag International Youth Day kata mark International Youth Day. Ng'ata maluongore ni jatend rowere, kata mochung' ne rowere kamoro to sekadho higa mar rowere, en ng'at miluongo ni gatekeeper. Koro gatekeepers gi osekawo thuolo
mar misrepresent kata chiwo paro mopogore gi kaka rowere paro. An millennial. Pacha opogore kabisa gi Gen Z. Gimomiyo wapogore kabisa en kama. An member mar party mar ODM, life member. Awinjo wach command kowuok kuom party leader na. Aluwo weche ma mowacho. Gen Z gin very disruptive. Leaderless. Kata ka opogore gi leaderless. Gin jok mok pang line. Wan ing'en wanyalo pango line kama mirit ng'at man mbele wuogi ma ng'at mar adek luwe nyaka ang' thuolo ni chopi. Jogi ok pang line. Gin te. Emomiyo gin leaderless. But gima nyaka timre ni e thuolo gi te. A confusion ni te. Political parties. Buche mag gwenge, nyaka Luo Council of Elders, nyaka kanise, nyaka sirikal, nyaka migao mora mora, nyaka bedi gi thuolo ne gi uchiko itgi e weche marowere wacho, gin somo piny kaka dhi. Ka ok gikawo parono, ok gibedo achiel gi joma tindo, ok gigo kodgi mbaka, to gima dhi bedo en ni en lweny pile pile. Kama ji ok wuoye ji nyaka dhawe, nikech misunderstanding ng'eny. To kama ji goe mbaka, kama ji bede round table. Iyudo ka nitiere gimiluongo ni compromise. Kata seche ma iwacho ni koro biuru mondo wabed e negotiation table. Gikone ni lweny mora mora matimore. Obed ni en lweny ma oting'o bunde ma jo ang'enge nitie. Obed ni en lweny mar loko piny kaka nye joma tindo timo. Gikone ni nyaka goe mbaka. Tigo mbaka gi jok moseyiere ni wan koro wawuo koko kaka jotelo. So gikone en ni nyaka jok maonge jotelogo bro bedo gi jotelo. Kaka sani seneno kaka ntiere joma tindo ma sani imenya ahinya kaka chalo joma emotelo ne kweth madwaro lokruok mar pinyni. Kato kobedo ni gine mane gichake, to kose dhi mbele mochopo kama ntiere ni, tibro yudo ka ne en gathering ma mofas, to yudo jatelo makoro chung'ne. Abro miyi ranyisi. ODM party ma kawuono ntie. King'iyo historia mar ODM party, to nowuok e referendum mar higa mar 2005. Mokwongo nok en party, ne en ranyisi mar joma ne kwedo katiba mane ikelo. Nikech ne nitie machunga gi rabolo. Kaeto bang'e, ka ji oseaye kwedo katiba, to jogi yudo ka nigi common interest mowacho nang'o. Koro ranyisi mane wanogo momiyo wateko mwaloyo katiba marach cha. Koro waloke mondo bed political party. Kose loke mobedo political party, to koro nyako bede gi jotende. Ma Migosi Raila Amolo Odinga nobedo jatend party mar ODM. Kendo ne ntiere gima niluongo Pentagon. Osebira bira mo olokore kamano, to jatende to pon ntiere jomoko donje iye, jomoko wuok. So kata mane revolution mar Gen Z ni. No chago konge jotende. Interest mantiere cha, ma en bero piny mar chiwo nafas ne vijana mondo obed ni duonde ginyalo tiyo sirikal, mar deo wang' japiny kendo winjo gima japiny wacho. Bro biro makata koko lokore political party, but obro lokore movement. Man gi ji minyalo kwan ni leader mar that movement en ng'ane. Kido wuoyo kodegi, tigo iwuoyo gi jogi, to wachno bro dhi masud ne joka. So revolution nyalo chakore maonge joma otelone. To kuse timo gimiluongo ni norming, ma useketo nyaka chike matayo e maandamano chike nyaka taji. Nikech nitiere katiba wacho, to un be kuse biro to wacho ni koro kwadhi bakidi, koro wadhi tiyo mana gi simu kende. Weche gi wuok kuom ng'a. Tiende ni nitiere ng'ato mobiro gi parono. Jok mabiro gi parogo ema biro bedo ko end up ni mago leaders mag that revolution. To Philip, gidhi bedo Canada nikech oseneno ka moko mabende wuok duogo lal matin, kendo chal ka gima giyudo ibuogo gi koya kuom moko kuom jogo mabende jora nigi teko. Biparo ni digi kuma ng'ato nyalo wuok adiera ching ni en makoro telone kaluwore gi kaka luoro mabende sani osedonjone moko kuom oganda. Gik moko ariyo, Lydia. Mokwongo en ni joma tindo nyaka yiere ni nyaka gibed gi jotendgi manyalo wuoyo e logi, manyalo timo gik moko e logi, eka gibedo gi order. Ka gionge gi order, to keyo gi yot kabisa. Nikech oonge wiye, oonge iwe, oonge kore, inyalo kethe kamora mora. But ka en gi jotende mochung'ne ma ji oseyiere ni magi jotendwa,
to gibro bedo ni ginyalo issue command, ginyalo issue direction, ginyalo timo mobilization maonge luoro. Bang'e mar ariyo en ni ng'ama chunye nyap kata ng'ama luor ok nyal wuoth mabor. Yeah? Kata mana nyathi kidwa nyuol obet e ich dweche 9. Ng'ama miyo ok nyal bedo gi ich kawuono to kiny jumbe 2 obedo gi nyathi. Koro a revolution be ok chak kawuono to kiny iloke, kiny gima nudwaro notimore atima sechego. Onyalo kawo thuolo mabor, thuolo malach. An kaka e sombwa mar economics gi sociology, ntiere joma iluongo ni Karl Marx ma gin jolony machon mawuoyo kuom revolution. To giwacho ni revolution kata loko piny maduong' mogik mabiro timore en ni jomodhier te joma ni piny chieng' moro koriwore ma giwe luoro thenge, to gibiro golo joma nigi pesa ma jomwandu mokawo loch oketo margi kendo oketo msigo, kawo tekre joma onge mwandu gi tiyo negi pile pile. To mano ok timre dichiel. Chieng' ma ji biro winjore ni wan jomodhier te, wan koro wawe tich, koro odwa kawo mwandu wa mwasebedo kwatiyo ne joma dongo gi kata jok mane e telo kata man gi mwandu gi mondo wapog ne jopiny. Mano ok timre overnight. Emomiyo kata revolution, maandamano manochakore ma Gen Z ni, gisego okang' maduong' kabisa e ndalo matin. To koro ka gidwa lokruok kendo, nyaka gidog piny ma gi regroup, gibed ni gin gi organization manyalo bedo gi nyinge, gibed ni gin gi ji manyalo wacho ni wan koro jotendwa gin jogi gi jogi, to wach ma giwacho wadhi winjo. To mana kaka wacho, ng'ama luor, ng'ama ni garaka, ng'ama onge strategy ok nyal loko gimoro amora, ok nyal loso gimoro amora. Koro ka en lokruok mar piny ma ji dwaro, ok obi timore ka en leaderless, ok obi timore ka en faceless, to ok obi timore odiochieng' achiel kata odiochienge 2. To retreat ok onyiso ni orumo, kata ni ka ji odhi e yweyo matin to ok onyiso ni orumo. King'iyo kata siasa mar migosi Raila Amolo Odinga, samoro biro ma ji dhi e maandamano muweni koro kawuono to koro kethore kabisa, but ong'eyo kako dok chien mochako kwe ma piny kwe, to chieng' mochako biro no tiyudo ka wacha pod dhi mbele. Koro gimomiyo joma tindo samoro bro faulu e gik mwatimogi en ni jotendwa mantiere e telo pod ok lok timgi, pod ok tim dwach japiny, pod ok winj wach kaka japiny wache. To ka de giwinjo wach ma gitimo dwach japiny, ma gitimo dwach joma tindo gi, tibiro yudo ka koro kwe bede, yudo ka koko ok ng'eny. But adieri man go en ni e nafas ma wantiere piny Kenya kawuono, gima joma tindo osetimo, gik ma pod timore piny Kenya, pod lokruok biro bede maduong'. To lokruogno joma tindo nyaka yie ni gidware, to ok mana kawuono kende, kochakore kawuono nyaka mbele kama wadhiye. To kama ne Philip, kotenre kod twak ma kawuono no bede ma Homa Bay kama bende na achiel kuom kuondego mano olosi e budho mar dhialo odiochieng' rawere. Achiel kuom jip mane imiyo gi en tiyo gi teknolojia kata yore gi manyasani mar loso tije. Nyadi ng'eny waseneno ka jatend piny Kenya William Ruto e nyasi mage mag twak goganda nitie gimoro wacho ni bonyeza kompyuta na dola itoke. Rawera moro ng'isa ni to gima diere ni to dhi bonyeza kanye, to tije gi ni kanye, to tigi kompyuta kata teknoloji ni nang'o. Samoro en tiere mbui mar X kacha chokia ka no dwa loso kode pesa nang'o. Ere gimunjo bed ni gitimo, Philip? Nitiere weche mang'eny kaka jopiny Kenya kata jotelo samoro wawacho makonyo joma tindo, samoro gin miriambo, samoro gin keto gimoluongo ni safe space ne joma osedonje iye, koro kik jomoko donje. Joma nie siasa kata joma nigi tich jiwo joma tindo mondo lok ohendni, mondo odonje e mbui oyud tije. To gin kinyiso gi kawuono ni to un be ok udonje mbui mondo uti tije monyiso joma tindo no, to ginyal yiene. Nitiere mbunge moro Lydia e piny Tanzania, apani video no useneno, manyiso jo siasa kata joma nie bunge ni to un musiko ne joma tindo ni to donjure innovation, timuru kama kama. Un duwe tijeu mag bunge gi mondo udog piny uchak ulok ohala kata tim tije ma joma tindo timogo. Kinyiso joma tindo ni
waloko ohala. Ere pes ohala no, startup capital. Lydia, king'iyo cabinet manyobedo vetted in terms of wealth, en billion kiriwe mar Mudavadi nikech endo nobedo the vetted the other time nowacho ni en gi 4 billion. Pesa ni te biro around 10 billion gi wiye. 10 billion gi wiye ni, king'iyo pesa moket ni Youth Enterprise Fund miholo constituencies 290 mondo jomatindo otim go ohala, en million matin ne 200. Higa mokalo nchi en million 165 apane gi bathe kanyo. Ere kaka million 200 inyalo pogne constituencies 290 giyudo pesa diadi? Nago kwan no tayudo ka en siling 600 I think gi 60 gi wiye. Tidwa poge ne youth groups e kor gwenge kacha mondo lok go ohala. En ohala manyalo loko ngima ng'ato. Koro nyaka wadoge adieri to wang'e nyawo mwasebet go. King'iyo weche mag digital economy, kawuono the International Youth Day theme maigani and from clicks to progress, youth digital pathways for sustainable development. Kizungu no wacho niya, e weche mowacho mag tiye e mbui gi, wadwa wuok awuoka niya wan kwa dhie kor mbui to wadiyo gimoro amora mwayudo, to wawuok ni wang'iyo gik manyalo miyowa samoro tije weche mag ohala kata loko ngimawa. Koro ka youth kata rowere oluwo wach mar digital economy ni, ere kaka wanyalo contribute a sustainable development. A sustainable development kata gigo mwaluwo mondo wabed ni waseyudo dongruok e higa mar 2030 gin weche kaka mag somo. Goal number 4 ni rowere duto mae piny, ok mana piny Kenya kende, obed noyudo somo gi skills manyalo miyo giyud tije. Health and well-being en ni jomatindo, king'iyo kata kwan kawuono mar joma yudo kute mag ayaki sani, ng'enygi gin jomatindo. Ere kaka wanyalo tiyo gi digital platforms mondo wapuonj jomatindo mondo bed gi ngimano maber. King'iyo weche mag innovation, king'iyo weche mag partnership, king'iyo weche mag peace and justice, goal number 16. Ere kaka jomatindo nyalo contribute weche mag arita kwe kata keto kwe e kor gwenge ka gitiyo gi digital platforms. E digital platforms gi, aneno ka jo Homa Bay, Homa Bay mowacho ni gigero youth innovation hubs magidhi kete internet, gidhi kete computer, gidhi kete gik manyalo konyo rowere mondo yud ni nyalo tiyo tije mag online. Ntiere piny Kenya ka gik maluongo ni Youth Empowerment Center kata Youth Development Centers. Mano ger gi sirikal, paro ni mar Kibaki ng'enyne. Achiel kuom gi kidhi Kisumu kacha en Kasagam Police Station. Kasagam Police Station is a Youth Empowerment Center. Ere kaka nokawe oloke police station to komiye oti tijo matindo monego tim. King'iyo Youth Development Center mantiere tok Rotary manoger gi sirikal mamalo. Chieng' Jumapil en kanisa. Odiochienge mamoko jomoko nyalo haya tiyo kode. Ere gima sirikal osekete iye mondo kony japiny kata kony rawera maginyiso ni dhi e mbui, idhi tiye mbui cha. Constituencies kawuono imiyo pesa mar gero Youth Development Center kasa Innovation Hubs. Oseger gi adi e piny Kenya. Gin gi ang'o e igi. Stima be nitiere e Youth Empowerment Centers go. To ng'ama chulo bills mag Youth Innovation Centers. Ka ne sirikal mar Barwa Bar nitiere ka, ma mokwongo noket Ababu Namwamba minister mar Youth Affairs. Mane ndalo molose Ministry mar Youth Affairs mokwongo 2012-2013. Ne nitiere infrastructure nyaka e ward level miyudo ka nitiere Youth Empowerment Officer. Sani kidhi e Thurwa Kaluo tipenjo youth officers ni ji adi kata rowere adi magisekonyo apply Uwezo Fund, Youth Enterprise Development Fund kata any affirmative action fund mar sirikal.
Gine jok ma kendo go X e form mar application mar loan. Ni pok uchopo ma. To kidhi gwenge machalo kaka mar Meru, tiyudo ka gisedhi e kiwango mamalo ma youth officers konyo jomatindo, jo bodaboda, joma nie kor gwenge, youth groups apply loans mondo bed ni ginyalo absorb entire amount ma sirikal omiyogi higa ka higa. Koro en wacho gi timo, en keto tim e chikewa. King'iyo piny Kenya ka Lydia, nitiere gima luongo ni Youth Development Policy mar higa mar 2019. Owacho gik mang'eny mar rowere. Ere kaka wachiwo tije ne rowere. Ere kaka wa ensure ni gimoro amora wa mainstream weche mag dongruok mag rowere. Chikni pok obedo reviewed chakre 2019. Review ema biro nyisowa ni kwatimo review to nyisowa ni wasechopo kiwango makama. Ne waketo target makama e higa ni wase achieve ma kata ma oseduoko wa piny. Ere lokruok mwakete. To nitiere gimoro mane be otim, nonro manotim gi ministry mar omenda. Ma gibedo gi document moro iluongo ni Kenya Youth Dividend Roadmap. Tiende ni wan gi rowere mang'eny. To ere kaka Kenya nyalo nueng'o kowuok kuom rowere gi. Ere ber ma piny Kenya nyalo yudo kuom thoth mar rowere piny ka. Koro nonro ni wacho ni mondo Kenya achieve youth dividend, demographic dividend, obro kawo wa higni nyaka wachop higa mar 2038. To mondo wachop higa mar 2038 ni mondo wayud nueng'o maber e iye ka, nyaka waket mbele weche mag somo gi skills. Nyaka waket mbele wach ma wacho mar health and well-being. Nyaka waket mbele weche mag youth participation e weche mag siasa gi demokrasi. Nyaka waket mbele weche mag ohala kata entrepreneurship. Document ni dhi mapog pesa e migao ka migao. Health dwaro pesa di nyaka wachop higa mar 2038. Weche mag somo dwaro pesa di. King'iyo oboke no te, en bilion maromo 659 midwaro mondo warip dividend mar demographic dividend by 2038. Ere kaka waseketo gini e tim? Ntiere okang' ma sirikal osegoyo. King'iyo sekta mar TVET, skills development, kata king'iyo kor gwenge wa kawuono, county support TVET, mondo ng'ato ka ng'ato bed ni entiere tich moro mong'eyo manie lwete kata manie wiye monyalo wuok go oko. But ere pesa mwaketo e migao mar health, ma for example support youth and adolescent reproductive health, en pesa di, en atamalo adi. Ere pesa mwaketo makonyo weche mag ohala kata chako ohendni. Iwacho pile pile weche mag Hustler Fund. Ka ne pok oket Hustler Fund mochako tich, ne ntiere gimane iluongo ni public participation mane dwaro pach jopiny. Ne andiko oboke masomo ker gi minister mane loso wach mar Hustler Fund, Simon Chelugui. Ma wacho ni ok waketa pesa machalo gi pes pile pile mwaseyudo ka. Ntiere gimiluongo ni LSO financing. Kwa AGPO, access to government procurement, oketo thuolo ni jomatindo gi jomong'ol gi mine nyaka yud atamalo 30 mar tije mag sirikal, obed mamalo obed mapiny. Kiseyudo tenda ni ting'e lweti kaka rawera, tionge title deed, tionge logbook, ere kaka iyudo pesa mi i-finance go tenda no. Kwa keto pesa mar LSO financing e Hustler Fund kata pesa mora mar affirmative action, ring fence ni 30% odhio support access to government procurement. Ka migao mora kata office mora mar sirikal omiya tenda, tadhi tachiwe kacha kaka security a fund, timiya pesa maromo kata 30% of that budget, ta finance tenda na, taduoga yudo pesa. Seche michula, tichula to fund ja kao pesa ne, to nyinyo magiyudo, gimedo mana holo jomatindo, gimedo mana holo jomonego beni yude kaka jomoda gi ng'ol gi mine, to piny dongore. To king'iyo Hustler Fund kako kete sani, en ni holo ji siling 500, siling 1,500, naneno ni moro ntiere group loans. Group loan
ber kabisa. But there is also individual enterprise. Ni Lydia in kiwuok kaka rawera matin moyawo kambine. To kochuno ni nyaka ubed ji 10 eka sirikal nyaka mi pesa. Ng'enyne jok mosethiro dongruok en ni ukawo siling 50,000 uriwe ji 50. Iholo gi pesa di ng'ato ka ng'ato. King'iyo savings mag boda kata base achiel moting'o ji 10 kata 15. Pesa ma gichoko odiochieng' kodiochieng'. Kochopo giko juma kata giko dwe, ohingo nyadidek pesa ma sirikal wacho no ohologi mar siling 50,000 kata 100,000. Wathiro dongruok koso wakonyo dongruok mar ojende. Kamano. Ka watieko nitiere penjo kae ka mitieko godo ndaka achiel kende. Faith Mzomo wacho kanyo ni rawere no wuok e yo mopogore. Inyalo paro ni chon ne timo maandamano to chopo kama jodito mag siasa ne nyalo yueyo. Sano wacho ni Gen Z no wuok mopogore. Kato wakili Annie Nyoremo wacho kacha ni kanong'iyo kaka imiyo ji tich kotenre kod gwelo ma jotend migepe kata yiero margi. Ne nitiere kit omenda ma nyaka ne gibedgo. Owacho ni rawere winjo timang'o mondo yud listi ne koso girit mana gin bende ndalo moko gikwong giloso omenda gimed higni koka gibro yudo. Kuom dakika achiel kende Philip Waloro. Apani apuoch gi pak ne rawera manye ogwel kaka jatend migawo mar weche mag pi. Apani en face mar jomatindo matiyo matek. En gi milion. Onge pesa bila nikech kata mtoko onge go. To milion 32 mowas. Milion 32 nyalore gi lo moro ma samoro wuonu nowenu gunda kwaru moro kiriwogi to iyudo ka pesa no nitie. An gi dakika achiel. Gima nyalo wacho niya. Nye sirikal obayo nafas maduong' kabisa mar riwo jomatinde sirikal. Yiero jotend migepe. King'iyo kata sirikal kowuok kuom Kenyatta kobiro nyaka kuom Kibaki. Tiyudo ka nitiere youth moro achiel e higi. Youth moko 3 e higi. Nyaka wadog piny mwawinj dwach japiny, mwawinj dwach jomatindo, mwariw jomatindo e higi. Tok mana ne sirikal mamalo kende. King'iyo Migori, Kisumu, Siaya, Homa Bay. Be nitiere rawera mantiere tend migawo. To chief officers gin ji adi marowere. To ere kaka waikore mar piem gi rowere mawuok e pinje mamoko, counties mamoko kata regions mamoko ka sama yiero machielo biro kata dongruok dhi mbele. Erokamano. Nyakwa moko jong mano kanyo nikech sa ema gikelo e giko mar twak moro mar ameny piny ne wa menyo rawere. Ka bende neno odiochieng' midhialo rawere piny mangima. Wasebedo kanyo gi Philip Pande man jachwal agenda mag rawere pacho ka. Winjo ni gi iti kaka twak ma kamano bedo kata kamano en twak mararie kendo pod wabomedo menye kinde go mabiro e chenro mopogore opogore. Tima sani warom kendo sa 3 e chenro mar Rimore. Nyinga Lydia Okeyo. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3#. Weka